Apako nying Nyasaye mang'ongo, Nyasaye maratego matimo hono, Nyasaye motimona hono nyadichiel mondo warom tinendeni e studio mar Lolwe, kama nyithind Nyasaye mogeno kuom Nyasaye moko nobedo piny chieng' moro mowacho ni biashara ma gitimo ka gigombo ni mondo Nyasaye obedie. Omiyo giyienwa mondo wayal wach Nyasaye mangima e ofisgi kendo e tijgi mondo nying Nyasaye oyud duong' e piny ngima ne oganda madwaro. Agoyo negi erokamano Jololwe TV, apako owadwa Nick Okello kod team mare kamoting'o jago picha Hans, wuoyi maluoro gi chunya kuom hono ma Nyasaye noketo e dhood chunygi mondo gipar ni gimoro amora mitimo ber mondo oketie Jehova. Mano emomiyo chunya lamonegi pile kendo amor kagoyo ne Nyasaye erokamano kuom chuny ma gibedogo. Alamonegi mondo tijgi omed dhi mbele mondo injili oyal. An mawuoyo kodi minena e okinyi masani, an Pastor Bernard Otieno. An wuod jaduong' John Wiso Ore ma ja Kochia Kamenya. Kwarwa iluongo ni Ore Wiso e piny Kochia kanyo Kamenya. Nyasaye maratego matimo ng'wono notimona ng'wono e thurwa kanyo higni mosekadho chien kendo aseneno bade. Mano emomiyo an kod chir kaloso kendo kawuoyo kod piny ngima e wach Nyasaye. Awuoyo kuom gima ang'eyo kendo kuom gima asebede janeno ni timo gik madongo. Ruoth osetimona gik malong'o kendo kane ok apar kane wich osewil koda. An awuon naneno gik moko ma Nyasaye notimo, omiyo naluwo bang' wachne Kagunga wuod Omoro gini yalo. Kata kamano, Agombo bende mondo agoye erokamano ne jomoko mosechung' koda e wachni. Biro ka tich abich ka tich abich kabiro yalo wach Nyasaye ni nitiere oganda mathoth mosechung' e tok injili ni kendo mosiko ni injili nyaka yal. Gisedhira kod weche mag jip, bende gisedhira kod weche mamoko mag kaka dachop ka bende gisemiya nyaka weche malong'o madabi mondo awachi. Adwa ni mondo ago erokamano ne jaoda Mary Atieno gi nyithinda duto, familia na no, Nyasaye mondo oritgi mang'eny nikech giseyie kendo gisejiwa, gisemiya support mowinjore mondo injili oyal. Bende agombo mondo ago erokamano nowadwa mageno ahinya, owadwa Tom Odondi kani Ruiru Owadwa, erokamano kuom tich misetiyo ne Injili. Bende agombo mondo ago erokamano ne jatich Nyasaye wadwa Pastor Dan Owade ka entiere Kobudho Beach gi jaode Nyaimbo min Kevin. Nyasaye no mondo umgi kendo oritgi ka gintiere piny Seme kanyo. Nyasaye mondo oting'gi malo. Wan kod owadwa Pastor Joseph Abuor Owiti gi jaode min Billy ka gin e piny Kochia ma Kamenya mag oganda mosechung' gi Injili. Nyasaye nokologi akola ka godogi piny. Nyasaye no mondo umgi. An kod owadwa Daktari Hannington ma Magunga, owadwa kama intie, alamo ni Nyasaye kata weche tek, Nyasaye biro chung' kodi, kik chunyi chandre nikech lweny ok en marwa, lweny en mar Jehova. An kod japuonj Michael Masiaga gi Rehema staff duto te kuom tich matek ma gisetimo. Chunya mor kod gik moko te ma gisetimo. Nyasaye mondo ogwedhgi kanyakla. An kod owadwa Joseph Opapa, retired teacher, Orero Secondary. Nyasaye mondo ogwedhe kama entie wuod Karachuonyo. An kod owadwa jaote Philip Ochieng' Anei, mano jatich Nyasaye koa Mbita, entiere Christ Gift Academy Mbita kanyo, otiyo tich Nyasaye. Chunya mor kode kuom weche duto kod jipo mosechiwona. Eka adwa nago erokamano e yo makende ahinya ne bishop marwa Julius Otieno Odondi kuom tich matek mosetiyo kendo jip kod advice mosebedo ka ochiwo. Osiepa Honorable Opiyo Wandayi, MP ma Ugunja, wiya ok nyal wilgo kuom gik malong'o mosetimo nikech injili. Owadwa Nyasaye mondo ogwedhi kendo aneno ibiro dhi mabor. Nyasaye noting'i malo. Nitiere kijende moko mosetiyo ne Nyasaye gi chunygi te. Chunya ok nyal weyo mok agoyo negi erokamano. Kama oting'o Daudi, Joshua, Obilo ka gin Siala Kaduol. Nyasaye no mondo umgi kendo oritgi. Mana kaka asewacho ni an an Pastor Bernard Otieno Wiso, an awuod Kochia kendo Nyasaye nowara kane ok ang'a maber kono, to Ruoth osetimona ng'wono maduong' mar warruok, kendo sani Antie Nairobi Dandora, atiyo tich Nyasaye e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church. Ka dipo ni Nyasaye nyalo timoni ng'wono maduong' ka in machiegni, bi mondo wati tich Nyasaye kanyakla. Warwaki e kanisa wa kanyo. Ka intiere jo Ivila tichungo ka nyalo gona sime kata iluwo wang'a yo ma oluwo Kaboro kanyo kichopo Sam Lee's Education Center wantiere bathe kanyo. Nyasaye mondo ogwedhi kama iwinjae, Nyasaye mondo ogwedhi kama inenae, Nyasaye mondo ogwedhi kidwa kawo okang' maduong' mar support injili, kidwa kawo okang' maduong' mar chiwo advice, kidwa kawo okang' maduong' mar timo gimoro amora manyalo miyo injili ting' malo. Nyasaye mondo oriti, Nyasaye mondo umi, kendo chunya nyisa ni kama ineneno nikech iyie mondo ikaw injili. Namba mantiere kanyono en mara, akwayi kuom ng'wono, akwayi kuom hera, rie badi kigoyo nambano, wawinjre e weche moko mondo Nyasaye no mondo ochung' kodi e wach moro amora ma digombi ni mondo Ruoth ochung'ie kodi. Amor goganda duto te mosegocho, waselambonegi e weche moko mabe osebiro e kanisa. Nyasaye mondo ogwedhgi. Oganda mose support injili e yo moro amora, ero uru kamano, agoyonu erokamano. Nyasaye mondo oting'u malo. Ruoth ok noweyi ywag ang'e ni nitiyo ne Nyasaye. Ooyo, pok ng'ato ywag ang'e. Oganda te mosetiyo ne Nyasaye oseyudo gik malong'o e nyim Nyasaye. In bende Nyasaye oikoni gik mabecho, obiro chiwoni kendo obiro miyi. Agoyo ni erokamano sama ikawo okang' mar yie mar gocho kendo ikawo okang' mar yie mar wacho ni injili to nyalo. Kapok wadhi marabor ahinya nikech thuolo bende nok, ng'wonona uru oganda te madagonegi erokamano ng'eny nikech gisegocho mang'eny kendo gisetiyo ne Nyasaye e okang' mopogore opogore. Gin oganda mathoth mosemiyo injili ni ochung' kendo ogik kama ogikie ni. Samoro kata agonegi erokamano duto to akwayi dipo ka sa orumona ka erokamano kende ema agoyo. Warom uru e wach kendo warom uru e oganda masegoyo negi erokamano kendo e logi duto te in bende agoyoni erokamano. Nyasaye mondo ogwedhi, Nyasaye mondo umi kendo Nyasaye mondo oriti. Go chongi piny mondo walam Jehova mondo wawinjre e weche moko. Nyasachwa kendo Wuonwa, agoyoni erokamano gokinyi masani. Aseneno ng'wono maduong' kod herani. Ayie ni pod ichung' e wi loyo. Itimo gik madongo sana Ruodh Lela. Chunya ogeni kendo nyingi no mondo onwang' loch e wi gik moko duto. Wachung' e mbeleni ka chir omakowa, kata obedo ni wasebedo kod luoro mokwongo kane waparo kaka ne watimo richo mathoth e puodho mar Eden miriembowa kikecho. Kata kamano, ng'wono maduong' ma nyo itimo ka wato pod wakia ni mondo wachak waduogi iri. Niduogo irwa kod remo mane ochwer mar Yesu, kendo nibiro mondo ichak ikel warruok mang'ongo mondo oganda moyie kuomi kik lal to bed kod geno mar dhi e dala mosiko ma nyaka chieng'. Wuonwa, wanwang'ore e nyimi yaye Nyasaye, ok walong'o, wan oganda maricho yaye Nyasachwa, takwayi kuom ng'wono. In ema inyalo neno gik mabecho kod gik maricho te Nyasachwa, iketogi e ratil kendo iseng'eyo to ang'o gang'o gin mowinjore otim. Nee mama ni kaka nigi chandruok, nee jaduong'ni yaye Nyasaye timne, nee owadwa ni, nee nyaminwa ni. A Nyasaye, studio moyie mondo piny ngima oyud warruok kiyalo injili studio ka mar Lolwe. Wuonwa kwayi, gwedh nyithindi matiyo ka, migi gik ma onge mondo obedie Nyasaye, mednegi gik mowinjore mondo injili odongi kadhi ka kod kacha. Oganda mawinjo sani kamoro amora ma entie, Ruoth aketogo e lweti, itimne ng'wono maduong' kendo imiye hera yaye Nyasaye. Wakwayo gik mathoth yaye Nyasachwa, richowa bende ng'eny, tiwenwa, ipwodhwa, iketwa kare, iloswa ne biro mar Ruoth. Yaw pachwa malach mondo wawinjie wach mang'ongo mi ikonwa e okinyi sani mondo dwokonwa gik ma onge mondo obedie. Ruodha, akwayo kaka dhano to weche morem te chopi kaka Jehova Nyasaye, to ok achuno asayo dwaro ni otimre to mana kuom yie e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amin. Akwayi kama intiere ni in bende wachie ni amin. Adwa somo wach mondiki e kitabu mar Isaya 10 matindo 29 kod 30. Ndiko lero kama: Gisebiro gi yo maluwo maabara mi gibuoro Geba. Jo-Rama kibaji goyo, kendo jo-Geba dala Saulo kihondko omako. Un jo-Bath Galim, gouru uwi, to un jo-Laish, chikuru itu. Un jo-Anathoth, dwokgiuru. Jo-Madmena ringo. Un jo-Gebin bende ringuru utony. Kawuono ruodh Asuria biro guro kambine Nob. Okwadho bendera manyiso ni mondo omonj Sayun god Jerusalem. Jowadwa, thuon wach madwa wuoye kawuono iluongo ni dwoko. Dwoko. Mano e thuon wach magombo wawinjre kodi matin e dakika ma Nyasaye omiyowani. Roho mar Nyasaye mokelo wachni e chunya nyisa nitiere gik moko moganda osetimo. Aseneno jomoko mosetimo kata penj e okenge mopogore opogore. Kendo sama gitimo penj, koro gibedo kamoro girito dwoko mondo landnegi ni to odhi nade. Bende aseneno gi wang'a josiasa kogoyo kampen malich kaeto oganda mochung' ne kweno kwano ombulu. Bang'e achien girito ni to jogo dwa chiwo dwoko nang'o. In bende minena nitiere kamoro miserito e dwoko. Obed interview mane idhi timo. Kendo sama ne idhi kuro noluongi. Samoro oluongi gi sime, samoro ne iwinji idhi adhiya kendi, samoro owadu moro nomako badi oteri kanyo. Connection moro ne in godo maber mano omiyo ifwenyo ni kanyo idware jomoko manyalo tiyo. Kane ing'iyo papers ma in godo, gik mane gidwaro, to niwacho ni iromo kod tijno. Nibedo kod chir mondo iringi mondo idhiyo, idhi mondo iti tijno. Sama nichopo kuro, nomiyi penj miluongo ni interview. Kendo nitimo interview no, to koni ni koro dogi mondo iriti, wabiro miyi dwoko. E ndalo ma ng'ato rito gimoro, chunye nigi weche moko. Okia ni odhi kadho kata odhi rem. Kata kamano, jok mane otimo ni interview to ng'eyo ni aidha ikalo kata irem kaluwore kod gik ma ginono e gik ma nyo itimo. Wach madwa wuoye mar dwoko osemiyo ji mathoth chunygi ochandore e ndalo manok ma girito godo ni to matokeo kata dwokono biro wuok nade. Chieng'o moro nadhi e osiptal Kenyatta ne nitiere jatuo mane atero e theatre kendo sama notere ma koro donjo kode e theatre to wan wadong' oko pi wang'wa ne chwer kendo kane walamo Nyasaye to pi wang'wa dhi kala kala nikech dwoko moseaga e theatre moko kuomgi osekelo lit to moko kuomgi bende osekelo ber omiyo ne wabedo kanyo ka chunywa omoko wapenjore dwoko biro duogo nade sama ne waneno ka jal mane watero oa pi wang' mar mor nolokore ne wayweyo pi wang'wa kwaneno ka idhire kendo ikele tere e ward ni oa kongima kendo kata mana kawuono bende kama inenaeno nitiere nyapolo Rose Okonji ma nyakware bende ni Kenyatta kosetimne operation didek. Ni wabed e church ka dhowa omoko kitimo ne operation ka walamo Nyasaye ka warito to dwoko biro wuok machalo nade? Sama ne walamo mwawuoyo gi Nyasaye ma waneno ka dwoko wuok ni nyathi oa kuro ka ngima Kanisa duto notuk kod mor kwapako nying Jehova. Kwago Ruoth Nyasaye erokamano nikech ang'o? Dwoko nowuok maber. Kawuono Isaya wachona wach moro ni jasigu nogo ma wakedo godo miluongo ni Satan osebiro koa yo maluwo Mahabara mi gibworo Geba. Jo-Rama kibaji goyo kendo jo-Geba dala Saulo kihondko omako. Jasigu ma ok mor kod gik mabeyo, magombo ni mondo dwoko owuog marach e gimoro amora mitimo. Isaya nene koa Mabara ochomo Geba, kihondko omako ji te. Dala Saulo pi wang' chwerie nikech jo-Asuria oseguro bendera manyiso ni gidwa monjo dala. Onge mor ma ji nigo nikech gipenjore to lweny ma ja-Asuria dwa biro godo e dala kani to biro rumo nade to dwokone biro bet machalo nade? Kiondko omako ji dhano tetni. Onge mor mantie nikech ang'o? Jasuria Osechung' motegno ka giwacho ni gidwa monjo dala. To iwinjo kawuono ka wan ka. Kata obedo ni gin mana maabara. Ok ang'eyo kama iwinja gi kama idakie gi kama itiye. Kama itime biashara ok ang'eyo. To winji monj moa oko magi jolweny maketho gik moko gin ka jirani nineno ka gimonjo biashara mane mane ng'at machal gi mane itimono e bathi kanyo ma gigo piny moruombore owadu ne ochako ni time nogore piny moruombore nyaminu nochako weche mag dhi sikul ka nochopo e klas 8 pi wang'e nochako chwer ma gima ne ndiko e blackboard ne ok one. Nogore piny gi kanyo moweyo. In bende kawuono in e klas 7 tiwacho niya, be abiro toboa nikech dwoko mawuok e dalawa ka en dwoko marach. Chalo gi wach ma Isaya oneno ni jo-Geba kihondko goyo nikech jasigu osechopo maabara ochomo gi tir kaka lwenyni biro rumo gi wach matekni biro chopo dhogi omoko pod gikia gipenjore kendgi ni to wan gi to wanatony nade koso ere kaka dwoko mar wach mochomowa matekni biro rumo kawuono akelo wach mang'ongo maduoko geno kata geno noserumo molal te e pacho kendo oganda manoteloni notemo yore te mondo mi gikonyre to dwoko nowuok marach e dala kanyo ma nyithindo manonyuol noneno gik mane jonyuolgi otimo gi kweregi ne giwacho ni kata watemo to ok temre nikech onge gima ber mwabiro wuok e dalawa ka. Jaduong' onogo mane nie dala kanyo nitiere kaka nochano wechene to wechenego nolwar e lowo. Wuonu bende nochano wechene ma mago bende nokethore. In bende kawuono koro ichano. Sama nitieko sikul, nigoyo mbaka gi chunyi kiwacho niya, chandruok me dalawa kawuono orumo nikech an bende adhi kachopo Nairobi kata Kitale kuma nichoma kia kata nichomo Mombasa kia to niwacho ni otese ma in godo long'o ibiro nwang'o tich maber mikony godo dala. Kata kamano dwoko manowuok e boma ni nidonje adhing'a kendo nilaye longe kidhum kisungu moko mathindo thindo. Onge dwoko maber manotimore. Ok in kendi ma dwoko nokwongo wuokni marach. Owadu maduong' bende nolal. Kane oko gi gima long'o motim onge. Iwinjo nyako sama nochako dak e dalau gi jaodi. Nipimo ne weche moko koluongi ni switi kod dadi. Nochako maber kodhi malong'o kendo nopako. Yawa kawuono to wayudore wabiro dak e yo malong'o. Bang' ndalo 3 4 dwoko mowuok e ndoa uno osekethore kendo ikia kaka idwa chako. Tiduogo iwacho gi chunyi niya, ok an kenda ema gini otimorena kata nyamera bende nosedak to oweyo chuore. An bende kawuono nenore ni mae dwoko mawuok e dalawa ka. Kawuono ka wan ka, kama inenae ni, to wach makelo ni nyalo dwoko weche maricho ma nyosekethore machak dogi mabed maber. Kata kihondko osemako dalau, kendo ka un e dala kanyo to upenjoru, Anyango nyathiwa wan, to ang'o mane watimo e dalani mamiyo ka ng'ane ka ng'ane to gik moko to dhi mana maber, to wan to dalawa ka to gima long'o onge. Nwachano nwatimo ma kod macha, oruombore piny ma onge gima long'o motimore. Kendo oganda man kodwa machiegni osechoro kiepwa morumo te ma kata lowo madwa pur bende onge to nyalo bi waonge go. Giseketowa e kes ma giterowa e kot nikech ne gidhi kichini chini gin kod teko. Ng'ama nya chung'nwa e bura ne onge. Kes nolowa ma wadong' ka wambemore piny. Kaka wachaki onge. Ok dwoko mane wayudo en ni wagore piny. Wan gi koro waonge gima watim. Idong' kod option achiel. Modong' e chunyi miwacho niya, to ka koro onge gima long'o matimo, ok amak to kata madh sum mondo adera nikech onge gima ber manyalo yudo kama antie. Abiro mondo anyisi ni dwoko mar geno mane oserumo Jehova Nyasaye man kod teko. Isaya nene kowacho niya, kata joma bera gi mabara gi jodala Saulo kihondko osemako ka gineno gik matimore, Jehova dhi dwoko geno mane osekethore. Hosana pod ngima, pod nitie gima loye onge. Adwaro lengra e Isaya kanyo 11. Ndiko lero. Eka bang'e nyakwar Jesse moro nowuogi mana ka bad yath maloth. Roho mar Ruoth Nyasaye nobi kuome, en roho makelo rieko kod ng'eyo, kendo mang'ado ne ji rieko kendo miyo ji teko. Bende en roho mapuonjo ji luoro Jehova Nyasaye. Iwinjo jal mandiko kitabu mar Isaya owacho ni kata kihondko kibaji luoro osemako jodala mama tetni ni tuo mogoye no biro negi jaduong' tetni ni gima long'o motimo onge dala osebam kochomo koni kod kocha nyithindo mane ogeno ochiwo dwoko marach jopinje madongo ma jotelo mane wageno onge dwoko malong'o ma gisemiyowa joma ne wayiero kane waparo ni kod gik malong'o manyalo miyowa kawuono onge nyathini okadho penj kaka dhi sikul otamore nikech ang'o onge dwoko miyudo nyaka e tich kama itiye biasara oruombore piny onge kod ber minyalo geno ni biro yudo iduogo iwacho gi chunyi ni ooyo e gweng'wa ka onge mana wach nyathi mosegiko form four bende ok aneno mosedhi university bende ok aneno koro kata gi klas 4 bende ok lichna nikech mano e kaka gweng' chalo to in minena sani adwa keto geno e chunyi ni dwoko midwa yudo kuom kawo warruok mwayalo ni dwoko biro dwoko geno mane osekethore a Jehova to ni kod dwoko onge gima tame timo kata wasigu osegang' mowacho ni onge gima nitim maber winji Jehova ni kod dwoko kata wasigu osechwado lwetgi ni e dala kanyo ok nidagie mon mosedhigo te ok ilo ni in ibiro dakie dala ka winji Jehova ni kod dwoko odwa chiwo dwoko mar geno mane osekethore moselal owadwa kata mon osedhi 4 Jehova ni kod dwoko Hosana Ruodh lela ni kod dwoko Yesu Kristo ni kod dwoko Isaya wacho ni eka bang'e eka bang'e eka bang'e nyakwar Jesse eka bang'e nyakwar Jesse moro nowuogi obiro chalo bad yath maloth obiro puonjo ji wach Jehova obiro kelo rieko en kod loch to gima duong' moting'o ai oting'o dwoko malong'o dala moseruombore piny kichung' e tok pacho jaduong' king'iyo dali kaka chalo to dhogi moko ineno nyithindo mane nyuolo kaber 3 kuomgi osenindo e bedegi nuchako maber nugoyo mbaka kodgi uwacho ni kae kama rach ubiro loso mama wuoyo kawuotho kodhi chiro godhiambo chunye duogo erokamano nyithindo nitiere biro konya kawuono gik mane ugenogo te oselwar piny makoro onge kaka idwa chawo kaka idwa timo winji ayie nosekethore jasigu oseramo jachien osedagi ni onge gima long'o ma in iyudi ema odwa ni mondo okel dwoko mararach e chenro magi to kawuono e okinyi masani kapok iwuok mondo idhi tich lo mane idwa mayi no apkoni niya ionge kod dwoko Jehova man gi dwoko ionge kod teko Jehova man kod teko geno ma in go oselal moserumo en ng'a ma diduok geno iluonge ni Jehova Nyasaye man kod teko. Johana ong'eye e chula mar Fatimo. Owacho niya, kata gimaka, gigolo wengena oko, to aonge kod wach, aonge teko, to geno mara to en niya, Jehova biro chiwo dwoko. Jo-Israel wuok e piny Misri, giwacho niya, kaka wadwa dhi e piny Kanaan wakia. Jehova ni kod dwoko. Jo-Asuria omonjogi, lweny otimo ataro, Jo-Amalek ni e yo, lweny otimo ataro. Joshua wacho niya, aonge dwoko, geno ma an-go ni Jehova ni kod dwoko. Iwinjo kawuono ka wan ka, nying Nyasaye mondo oyud duong' nikech dwoko yudore kuom Jehova. Ah, Nyasachwa no to timo, Nyasaye no to nyalo. Nyasaye no to gwedho. Winji mama pok okethore, owadwa pok okethore, maditam Jehova Nyasaye chiwo dwoko malong'o. Gimiparo no pok okethore, gino pok onjawre, maditam Jehova. Odwa chiwo dwoko. Kama intiere yie kuom Jehova, kama intiere kaw wach mineno wayaloni, kaw wach maka Jehova makelo ngima. Onge ng'ato man kod dwoko manyalo dwoko gik mane oselal e dalau. Chenro magi lek mane in godo mane osekethore morumo molal. Onge ng'ama nyalo chiwo dwoko mak mana Jehova. An mawuoyo ni aseneno ka Jehova ochiwo dwoko. Mama kaminenae, owadwa kaminenae, owinjo jaduong' kaminenae sani, Jehova ni kod dwoko. Obiro dwoko gik mosekethore. Obed ang'o mane ichano moseruombore e lowo, kawuono Jehova biro ting'o malo, obiro chiwo dwoko. Karibu chokora, cham pok rabolo, in janeko, in e ndara, ikwano lweti e ndara, in kod tuo maonge yadhe. Winji, Jehova ni kod yadhe, obiro chiwo dwoko. Gima tame onge, Jehova nongima, pod otimo, obiro timo ni sani. Aluoro nyinge, aluoro nyinge kama inena e sani midwa riwre kodi gone ruoth erokamano mondo wasiemne wach wakoni ruoth kata jasigu osekaso kamba jehova in kod dwoko inyalo njawo miruchi mikethi teko mag jachien makelo gik matek e dala mamiyo weche mane wachano kethore jehova kende emane kod dwoko jehova kende emane kod dwoko yesu kende ema ne kod dwoko. Kawie Yesu kama intie mondo ikone ruoth niya, Jehova dwokna gik mane osemaya, dwokna lek mane an go, dwokna biashara mane an go, dwokna ngima mane an go, dwokna paro maber mane an go, dwokna duto kuom duto. Awacho ni karamo chutho, Jehova ngima, Jehova tiyo, Jehova gwedho, Jehova ting'o malo, Jehova chango. Obiro changi sani gokinyi. Yie mana kuome mondo iwach niya, Jehova dwokna, Jehova dwokna, Jehova dwokna. Hosana biro dwoko, Hosana biro dwoko. Jehova Nyasachwa, chiwie dwoko ne mamani, chiw dwoko ne jaduong', chiw dwoko ne kijana, kelie dwoko malong'o. Gigene mane osego e lwete modhi katoke, Jehova chak idwoki nyadichiel mondo nyingi onwang' loch e gik moko duto. Aluori onge wichkuot ma wanayudi nikech wabiro e nyimi, wananwang' loch kokalo kuom geno michak idwokonwa kata ne osenjawore mosekethore mawacho ni koro onge ma jogweng' ogoye siboi monyiero moseyowa mowacho niya orumo chutho Jehova pok orumo nikech pod nitie in ema in kod dwoko chiwe dwoko gokinyi ne mama maneno sani chiwe dwoko gokinyi sani ne jaduong'ni chiwe dwoko ne nyathi kich ma school fees otamo mama ma chilielni miye dwoko jaduong'ni modong' kar kende miye dwoko owadwa mago lamni miye dwoko mar tich iwinjo mama ma rent otamo chulo ni miye dwoko mondo odag e ngima mamiyo nyingi duong' apako nyingi Jehova in bende gone ruoth erokamano nikech odwoko geno mari manyose rumo en ema en kod dwoko kata kes tek e kot en gi dwoko kata piny tek Jehova nigi dwoko en kende en emonyalo go chongi piny kama intie mondo walam Jehova mondo ochiwni dwoko wuonwa kendo Nyasachwa chunya ogeni mang'eny omiyo agoni erokamano aneno kod wang'a gik malong'o wuonwa ma jasigu Noketo e nyimwa machalo gode. Nodagi ni ok nyalre. Jehova imiyowa geno ni kara in ema in kod dwoko. Erokamano kuom chiwo dwoko. Sama daktari oseng'ado ni kama condition marwa ogikie ni, ni kata yath manyalo thiedhowa onge. Jehova mama ni e, akete lweti, miye dwoko mar chang. Jaduong' ni e, miye dwoko mar chang. Owadwa ni, miye dwoko mar chang. Wach matek mokadheno, biashara moselwarie lono, miye dwoko mar chang. Lope mimayo dong' kar kende chi lielno. Jehova miye dwoko mar malong'o mondo nyingi onwang' loch. Alami kawuono gokinyi ka in isetimo gik malong'o, time jadichiel kuom ng'wono mondo nyingi oting' malo. Pok nikuodo wiwa. Jehova, kik ikel wich kuot, tikel ber mosiko. Alami ka in isetimo e nying Yesu Kristo ma Jawarwa. Amin. Ibe kama intiere, wach ni amin. An ema awuoyo kodi, nyinga Pastor Bernard Otieno wuod Wiso ma jakochia Kamenya, an nyakwaro Reka Wiso. Alamo Ruoth Nyasaye kendo atiyo tij Nyasaye Dandora ka e kanisa mar Foundation of Eternal Life Church Phase 5. Nyasaye maratego mondo ogwedhi kinwang'o thuolo bi mondo wachokre kanyakla, bi mondo wati tij Nyasaye kanyakla, bi mondo Jehova ogwedhwa kanyakla. Kanisa wano ni but Samlis Education Center. Nyasaye maratego no mondo umi ka wan gi jodolo mamoko ma Nyasaye osewalo. Jadolo Alex Okello wuod Oyule ni kanyo. Andrikus Otieno wuod Awuonda nitiere kanyo. Barnabas Ouma wuod Otieno nitiere. Abe Nyasaye omiya thuolo mondo abed kanyo tij Nyasaye ka wan e bwo umbrella achiel mar Bishop Julius Otieno ma wuod Odondi wuod Gemo Onyumba. Nyasaye maratego mondo ume. Namba na nitiere kanyo. Go chakigo chakigo kendo arwaki mang'eny tine Jehova mondo ruoth oting'i malo kama inenaeno oganda motiyo ne Nyasaye onge moseywago ang'e omiyo agonu erokamano un oganda te mosechung' gi injili e yo moro amora erokamano a Hannington ma Magunga daktari Nyasaye mondo ogwedhi Nyasaye mondo oriti Nyasaye mondo umi nikech loch aneno kochomi tir Nyasaye marategono mondo ogwedhi Honorable Opiyo Wandayi kuom osetimo gik malong'o nikech injili. Erokamano Nyasaye mondo umwa inya. Alamo ka in osetimo. Amen. Ibende go chongi mondo iwach ni amin. Nyasaye mondo ogwedhi ahinya. Erokamano. Achiwo ne Yesu.